kaka President Ruto dhi duogo second term, kawa mark record, wadhi timo so many things in community. Omiyo jite ok nyal wuok ni laro kom mana kom governor. Okay. Ikuni President Ruto duogo second term? Yes, odhi duogo. Odhi duogo? Yes. Koro kung'eno odhi duogo kaka jo broad base, wadhi yiero nang'o? Odhi duogo niya, odhi duogo nikech wadhi mark record, wadhi mark record to jo Kenya mang'eny mark record. Okay. Tich mutiyo mar national inclusivity. Mar temo kelo jo piny together to kod ensure in every region development, en gima president machon pok otimo. Okay. So because of that, ji ohere across the country. Okay. So ano kane joma dhi pinge, kendo wadwa mondo duog mondo waendelea gi weche mang'eny matimo weche Singapore be isewinjo kaka dhi mbele. Weche Singapore wane mwatimogi. Okay. So gin gik madwa na at least oduogo to koduogo to pod wan kode, pod wadhi mark record. So wadhi timo gik mang'eny community dan ne an be ko adwaro governor ng'at jite dwaro governor. Ng'at maber manya be yudo governor manya kelo changes wayuda chiel to waket to the rest of the people otim other things. Okay. Yeah. Erokamano. Donge piny Luoka bende wan gi rido walo ma sani koro donje pap laro ko mar ten piny Kenya. En pek mane ma uneno kaka jotelo mondo mi usapote? Ati ingene ber kan tigi makoro ingene koro level mantie ni Victor ber ki go live discussions moko. Mano